Jatend migao mar tudruok pinje Afrika ma ugwe kod dongruok gwenge Mongoro Penninah Malonza noyudore kama tek e kinde manoyuoro e nyasi mar jafwambo mang'ula Musungu Kuyumbe manowito ngimane bang' bedo kod tuo mar kansa mar pien del kuom kinde buora. Nyasi manobagi gwenge machuluni e Kitui East County ma Kitui. Oganda manoyuoro e nyasi no nogoyo koko ne jatend migao no kagidwaro mondo mae microphone e kinde manotemo dok ne jatend piny Kenya William Ruto e wi chal mar ochumi ma pacho ka konyiso oganda mondo bed kod horuok e kinde ma gitemo duto maginyalo mar bedo nengo ngima ma pacho kae. Gavana machon ma Kitui ma kaunti ma Kitui Charity Ngilo wacho ni chal mar ngima okosebedo mayot ka thoth jonyuol bende ok ong'eyo kaka nyithindgi biro dok e skul. When you sit in that cabinet, you are a woman. Tell President Ruto, watu wameumea mpaka wanaenda bila viatu. Sana. Na umwambie ya kwamba hata wazazi wale wako hapa hawajui kama watoto wataenda shule. We want to tell you it's one thing when we are ready and people are ready to pay taxes. But now it's a bit too much for the people of Kenya. Hiyo si jambo la kutumwa, anaelewa kabisa. Na ndipo maana unaona rais kila wakati anang'ang'ana, ameenda Ulaya, ameomba pesa, tumeweza kupewa. Manake alipata pale mfuko haina kitu. Lakini anaangalia gharama, ngojea ama siwache niongee. Waziri umejionea wewe mwenyewe. Wananchi wa Kitui wamesema ya kwamba Albinism Society na members wao, hii ni wakati wa serikali kuhakikisha kwamba amepewa ile cream anatumia free of charge by the government, both national government and the county governments.